Hallelujah. Glory. Yes, glory. Glory. Yo kamano jadolo jo janyul. Yes, peko maduong. Benalo se do kanyo. Wewe winje injili peko Jehova. I come up here. Gila bayo na nyaka Amerika yudo kutiyo. Achomo Kodesia yudo kutiyo. The song says that the gospel is my joy, the power of God, and it works everywhere. When I visit Europe, the gospel works. Hey. Yeah, Marina World. Unega go gili go diabo. Ena gue ketimu kumba mawaja saya. Bonke Arwaki, Antonio wajana chunga mielwa. Oknera Robel. Hey.
Ya ye paprema. Hey, Mona, hey, Anthony le mayur studio malach, mawanya lokele ba jumalongo. Yeah. Hey, hey. Wacha kaonje batin. Yes, apako Yesu. Mona, Mona, give me to Mona Mapile. Yes, baula eva abor boyongo kanyo. Linga bro loso gaje akora kelo. Yesu to ningo mielle. Yesu ningo mielle samingo de puye. Yes. Mano do kadalawa. Kaseringa dalawa. Matemo. Atemo na Paul Kennedy. Injili ya Injili mya hizo ndege kao kachulo. Ya ui mangenye hizo mna ndege kabiomo. Gikmoko. Wana hizo gijili. Teko Jehova. Injili ya Yes. Injili ya madu mya hizo ndege kabiopulo. Kao kachulo na uli. Injili tomona. Injili tomona. Glory. Yeah, Guillermo Mapile. Oh, duogo dogne, waduogo injili no, waduogo wendo no. Bangda ke kamoko aparga bich kata prareo. Bede koda laini, jomoko nigi timbe, maok beyo timbe maok jiwo ng'ato, timbe mag wuotho ka ng'ato neni kidhi kiwe pap kosechung' ni mondo leri wach moro, kae tichaka wuoth, kae taneni anena kidhi gadieri nyathiwa, nidwa weya pap kaka dwa yalo ne yamo, to in idwa dhi, ni koro idwa dhi neno, idwa dhi neno, ni to kawuono korona onego ji adi to ji adi manogony, nidwa weya, nidwa dhi ng'eyo wach mar pati, onge wach, Okidi nowero nowacho ni Yesu to neni, omiyo ito akwayi ni bedie koda bang' dakika 15 kende, adwa somo muma, kawuono ayalo gi dholuo, adwa somo muma madwa somo en Jo-Korintho mar 2, muma mogere kabisa, Jo-Korintho mar 2 sula 5 matindo 17, abiro hadhe gi ng'wech nikech ya compete time. Felix Nyasaye ogwedhi kibiro, Felix Omondi, Janet Charles, and any other person. Sorry if I didn't see you. I was dancing. I was occupied. Eli Kogal, thank you for coming. Ketna, the 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Kai te chaki ketna kai ni kodu dholuo. Te chake der na jo Efeso sola chiel matindo 18 Ninge chadwa lero wech boko kanyo godhiambo sani ma Nyasaye omiya
aeri kabisa kendo alamo Nyasaye ni mondo miya weche mosebedo ka gwedha Doti Melesa Rwaki, weche mosebedo ka gwedha imbe adwa na gwedhigo kadwa bedo gi gimino nang'owa gi nyiego kaachiel koda ich lit tadwaro mondo mi wach koro kaw page no mondo iset go ised kode kabisa. Yes. Anthony wacho ni kaka bwana mama wewa to dhi neno Arsenal. Dhi nene Arsenal wachi ni Arsenal ok idhi romo go kama wadhiye ni. Wuoth kama wadhiye to ok odhiye. Dhi adhiya gi Arsenal lino onge wach gidhi adhiya. To kala kamano abe bwana nang'eye to wabiro romo. Kik warom bang'a is Arsenal, kik warom ita tang'eyi. Nang'eyi kabisa. Ki weya kabisa. To baucha madhe tur abiro gogo wigo to pok rodwa nang ye chok inyalo weya ni dhi neno Arsenal to iweya pap ka yalo injili. Duogo dog ne Yesu. Muma wacho ni Giratili 17 emomiyo ka ng'ato obedo e Kristo ochweye ng'ama nyien, gik moko machon osekadho, ne gik moko duto obet manyien. Emomiyo anuoyo ka ng'ato obedo e Kristo ochweye ng'ama nyien, gik moko machon osekadho, neuru gik moko duto obet manyien. Efeso 1 Matindo 18 mondo wang' chunyu oyawre ung'e geno manade moluongue kod mwandu mar gikeni mage man gi duong' man kuom jomaler. 19 gi duong' mokadho awacha mar tekone kuom wan joma oyie mondo e kaka tich mar tekone maduong' obet. Apako Nyasaye malich erokamano atieno Nyasaye malich Bishop George Barak from Kisumu EFC Church iwinja kawuono adwaro ni monda leri wach ni matin ni kang'ato obeti e kuom Kristo Yesu ochweye chwech manyien, gik moko machon osekadho, neuru gik moko bedo manyien. If we in Christ, He is a new creation, behold, all things has become new. Tiene behold no, kata neuru, iwuotho tichung, tikao ng'icho, ting'iega fresh, tiyudo gima jawuoyo no wacho ni ne uru gik moko obedo. Wacho ni ya Paulo majataso, Paulo mawuod Albert, Paulo ng'ani ne ong'ama lich ne en kod elruok manoa malo direct. Nyasaye ne download ne gik moko Peter Depo Arwaki would Bishop Bamarwa ne Nyasaye ne luaro gik moko ne Paulo ma winjo tek to be winjo yot to gigo kimako te kao te chako go wuoth ngima ni ok dong kaka de in nyaka lokruok bedie. Owacho niya ni mondo wang' chunyu oyawre, koseyawre to une geno manitie kuom jomaler, geno manitie kuom Kristo, kendo gigeu magigikeni mokan e kind jomaler. Namba gik moko ne kanyo 3 ma ok nang' wuoye te to ne niya geno ni kuom Kristo to en geno ma elore mna ke chunyu elore. Number 1. Number 2, mana ka in ye kind jomaler. Number 3, geno no omiyo Nyasaye elo ni gigeni mokano ni kanye e kind jomaler. Nikech e kind jomaler kanyo ema nitie mwandu. Ka ng'ato romo kodi e ng'ama nie kuom Kristo Yesu koromo kodi be onyalo wacho ni aromo kodi
masita neno mna kurumo amose ma winjo mna kateko moro obiro kuoma awinjo mana sama nene ni mangane manyul baulai sita urumo nigi tiegi kibaja sayo kanu kuomi maoko kanu kuom jo moko ni tiegi kibaja sayo kanu kuomi maoko kanu kuom jo okoka joloka cha ni tiegi kibo kan kuomi in kanyo in gigeno makanga to romo ko to wacho ni in nige chango in kuom Kristo Yesu ji mangen kawuono obedo gibedo mne udi ma woch bane barito oko to ne gimora mora mangato bede ma oken Kristo Yesu en gi ndalo ne otow ochalo bok mane Adam gi Hawa chiege oloso chiengcha ka gise fwenyo ne gin kitarianda gin lilinglo gin firi gin fuacha no fwenyo niya jogi ni nono nigi gini yubok obok nigi ndalo ne kato bede nanga makawuno ngato nyalo wacho ni nanga na ni 10,000 nanga na ni 20,000 nanga na ni 100,000 nagi ndalo ne nitie samobiru nur gik ma ok natural ma Nyasaye ok ochweyo ma Kristo Yesu kende kanyo emani go authority to make things new kangato ni kuom Kristo Yesu kanyo kende emani gi teko emani gi nyalo makata ikeng'eny to nyalo nenore kaka ng'at ma pod tin man kod energy kata an mawuoyo kodi ni kanyisi ika samoro kidi kiye kawe ni denda maduong' to king'iya kata an sama ng'iyora ni anenora kaka chalo kanyisi ika kata kawuondi niya Raja iga pita dega bi iwacho ni dipo kanyalore nikech an kuom Kristo Yesu okatia nywanda ng'ama ni kuom Kristo Yesu gik moko lokore manyien ok lokare bomiyo e dho jo Yahudi onia ni ng'ato retire onge gimo ni retire yani yor nyadiriyo. The word re means a repetition of another original word. Ningato retire. Inyalo mna retire ni chongi koro be okori koro lu retire wacho niya an koro podo de otimo son searching nane mo mine no ket jo wado ma chalo kana jo Catholic oloji nige e Catholic Church wa wo kabano Catholic Church kana pop manine no nitie sadiga o dai ga proboro gibi to ngi ngama nyalo wacho ni mo retire to ngi ngama nyalo wacho ni kiuti to ngi ngama kata okunen to ena kanyo nige the word retire that is not the original word which can be found in the codex or in the original translation koro tanga to di kuom Kristo Yesu o chwe manien to chwe manien cha miyo ko wuotho ko tudore gi ji ko tenore gi ji ko gombaka gi ji babeyo ma Nyasaye ochiko de ni ng'ato ka ng'ato miyo yudo geno ewi Kristo mara dieri ma in ng'amo war to winjore gik moko matimore kuomi chal barua ma piny somo ini ma barua ma piny somo to kituori molojo piny ma ine mituori jo molojo piny ma ine ming'eyo yore matero ji kanya lodo ine ming'eyo yore matero ji kuma juoke ine ming'eyo kaka sengutu tiyo ting'eyo kaka kaka dio ji to chango ji ine ming'eyo kaka moko bang Jaluo tiyo mano to in kuom ang'o in kuom ogaka koso in kuom Kristo in kuom hospital koso in kuom Kristo in kuom kienyeji koso in kuom Kristo ng'ato wacho na kama entieno ni an kuom Kristo Yesu gik moko chwe manien hallelujah koro ka ng'ato ni kuom Kristo Yesu o chwe manien mano e warruok hie onge mora kato bedi jo Buddha, kato bedi jo Islam, kato bedi din mora. Onge din mora penyingema, ma wuoyo kuom chwech manien. Din mora penyingema, wuoyo kuom timo kinda, gigima in gono machandi. Mais pogruok made kind warruok kod jo piny. Adwa wacho ni wach moro kanyo ma very sensitive. To winja maber. Sani, wan kod ji. Majo moko dhuluo maber kabisa kisungu luongo ni iluongo ni jo LGBT okachayo gi
Elegi ni kilu kama nini child man of hate ilu nangoa ni kia homophobia kiote baraki anade kia homophobia excuse me ni kia homophobia ni mani child jo LGBT go jo dulu kabisa maturu aka luongo gini gumbiligo gere kod jiba kabisa te puonjo gi sikul ipuonjo gi ni ya ni gima ni kuomi mineno tugore kuomi no modak kuomi no mano Kristo pokoda kuome gima miyo ka Kristo ni kuomi to nyaka gumo weyi tieni ya gimodak kuome no modak kanyo no modak kuome no en gimi kodi ni ya ye gino mondo wuog oko ye ni kocha to kagino da kuomi tiwacho ni mondo ye out from your closet, come out to ka Kristo ni kuomi ti kodi ni kikeol ni keolo ni Kristo ni kuomi ni to mano hate speech kendi nyale donji ni minyale goi ni gichia baras jomoko gikiti kata Kristo tilando de nango to gumo to ka chuyu chuonye bagi gumo ni kuome ni to ulo ibi parade ipangruok imorne ichiwo pesa dongi wiki kaka piny loko gik moko tara koro kanato ni kuom Kristo Yesu ochweye chuch manyien kato yudo ni nitie lang chunje mag miere mag gombo joma no tho ka okonyombo to gombo nyomo chuo wadgi joma no tho ka odagi ni gin gi chuny mar sister to ken sister en gi chuny mar sister mochayo chuo kato chayo mon ni okodwa dak gi dhako to okodwa dak gi dichuo chunyi cha ka Kristo donjo to chunyi mar Adam machon okadam maroseketho Adamic nature machon the original one will come out and manifest ningit Adam manyem ene Kristo koro ka Kristo ni Kristo Yesu kani gik motami mago kodi ling ma nigi Kristo doje yi kanyo mobedo imbe ibedo winjigino galagala Christ in you are in Christ in you the hope of glory in you and we are in him and he is in us iwinjo tienia Kristo ni Kristo oumi nganya jachien kendo jachien koro understanding ningeche law mag nature law mag philosophy law mag whatever you call them iwi ka koro kuti gibedo paralyzed koro kain kuom Kristo Yesu to mirima Yesu yudo ka odake yi kanyo okigori gi mirima okibidhi training miwache ni mawuondi kato ben na psychiatrists jomosomo psychology called mental whatever function of a human being mondo ginyisi niya ni ibamoni tem mondo kiki yudo gima mirima tem mondo nind mang'eny ahinya tem mondo nyier mang'eny ahinya nyiew TV 42 inches kamo ni timri nade samori the holiday samori tugori ringa pana ka Kristo ni Kristo kanye gimotamo psychiatrists motamo joma nigi mental ability mar thiedho another mental sickness yes ka Kristo ni togolo gicha mirima chunyi kuna chunyi gombo chunyi mora marach kata ka okayalo nigo sama ini kuom Kristo Yesu do Kristo ni ochwe manyien koro gima wuok oko hope iwinja gima wuok oko sense mane ba Paulo wache niya nitie riches man ma only the sense of God iyudo gimna ka Kristo Yesu ni kanye eigi apako Yesu sana tuon jaga lili iluongi ni jateko wiji ka Kristo Yesu ni ochwi manyien gik machono satimorade okadho gik majionge kuomi tete awuoro kabisa tinende ni sami na wuyo kodini tinde ji mang'eny yalo to chunygi to romo kama ji mang'eny wer to chunygi to romo kama ji mang'eny wer to gikun ji mang'eny ong'e
ji mang'eny ong'e yalo, ji mang'eny ong'e koro, ji mang'eny ong'e ote, ji mang'eny ong'e michego gin go. To ka michegi nitie gimodiyo kuomgi makata gimbe ging'e ni gino ni kuome. Ong'e ni an ok tug koda, an ok inyal tugo koda ni iwacho no wara, ni iluongona ni kia no wara, in dakwari, mano koro wuoyo kodi, mano be koro duond Kristo Yesu. Sama Kristo Yesu ni kuomi, in koro kitaki bed gi iwi minyono, in iwuol ka kuru, idembori, kit roho ni kuomi, nikech in kuom Kristo Yesu. Kata ka mirima no ne madalau, mane ka muoru, mirima mako to leche muoch koni to kod koni, to kendo kano moro wang'e to mama uringo makal madhe wechiemo kucho mapukre, modhi onindi konyango toyo kocha, makinyome magokinyi modhi onindi kech nikech simbo mo. Nitie chuo moko mamore miere godhiambo, maka odhiambo magik sama chalo kama, to umako ruwa maka ukuya, nyithindo, sama en e ot simba no, nyithindo kito mage, to sama en e ot to nyithindo nyiero mnaka, ineno mnaka tiendgi mage go, nikiki nyiero matek ni baba ni ot simba, en ochweto gi waya, ok ochwet kata gi del, gi waya, to dhako to pamo sipidi, to ka kinye yude, kako dwa wero, Yesu aleluya, Yesu aleluya, to jamirima ma ok duoki, kamirimo make, sama mirimo make koro kodhum gi roho, en roho pi ok winji kamirima onge, no kaete owinjo kondakore matek to odhi olorore rum, ni olemo ni kosano Nyasaye orem, ka ng'ato ni kuom Kristo Yesu, ochwe chwech manyien, ne uru gik machon okadho, gik manyien obiro, kaeto e yode kanyo, kata e kanisa gi, kata kamutiye, en ng'ama ke ji oneno, to gineno geno, ka gineno, to gineno mwandu, nikech ging'e ni weche ne mong'ado, oting'o mokegi, weche mong'ado mag rieko, oting'o kwegi, emomiyo Paulo wacho reconciliation, ng'amo mi ministry ma reconciliation, matudo ji, otudo jo ng'ama nyokethore gi ng'at machielo, en ng'at mong'e bede diere, nikech en ye kuom Kristo Yesu, Nyasaye nikode, gik matimore kuome, ok timore kuom jopiny, jothurwa, weuru transport gige jopiny ka ukelo nudwa wuotho ge warruok gi thuon, wach ni wuon gi nodong'ie nono e Calvary, kaeto chiwo method kod formula, gi strategies mitimego miluwego. Na wachonu ni Paulo wacho ni weche moko ka utimo, utimgi gi decency and order. Nitie jomoko ma pingo Yesu, to giwacho ni giyale, gipinge to giyale, gipinge to giyale, nikech sasa mipingo mani Yesu, idwoko Yesu e bao nyadiriyo, apako Yesu ka Jehova, ng'ato wacho ni amen. Hallelujah, duo dogne Yesu. Koro muma wacho ni ka ng'ato ni kuom kanye, Kristo Yesu, ok ni ka en kuom bangi, ni onike bank, ni mano eko en gi chwech manyien, ni kara ni kia kutiyo ni en ka en gi chwech manyien, apana, ka ng'ato ni kuom Kristo ang'owa, Yesu, ochwe chwech mang'owa manyien, gik machon otimo nade, okal, behold, you take a pause and a fresh look, and you take a strong glance at that particular thing, and you see that there is a difference. Onyen, sip number one, nyen pile, ler pile, makata mudo ler pi, osana, chirjaler, aneno Yesu, ewanga, eno pogore, kain kodi, Yesu kadi kodi, kata ni piere, yembe mayengo jo luen, jawer moro be nowero. Yesu, then we're going to Makata Kayambe Yango, my Yesu and gone. Sama in Code, Tokata in a paka maga pesa, Kata in a paka, magadak, below the social, relational, a paka magakend, the magmarage, Kata mag new, Yogi go ship and in a paka. Connie, Osiapedi Connie, Osiapedi Chinica, get you in the pala, they are stabbing you at back. Even your cow candy, the kind code, Nini Christo, Yesu, Uchui, Manian, Korowani Chuni Onigo Yaure, Monding, Kiki Benama Wutama Gate, and Giman Sane Kiare, and Manakakita Wachunu.
program na mar kisungu. Na wacho niya, sani ji mang'eny, their eyes are not enlightened, their eyes are not seeing, they are not seeing things properly. No wonder they lack identity. Gigi bagi timo gichalo jo magi kia, gina gine mudho, fashion enye mudho, economics enye mudho, ki wuoyo gi jomoko duonde rach enye mudho. Endo ena ng'at mana ni try and error method. Okia, chalo wawachi ni kabano ni chwande no waro kwa kijende ndalo no be faso nenitie ndalo no be ra nenitie ena the same thing in kikiwoni timo gimo manyien makoka no gikminero go tema ga just repetition onge gimenyen kanyo kai to koino ka oero Yesu pingo hero odio mo faso ne pin tokelo ka Yesu kai to chuno go pastor ne gijo kanisa ne ni mane kaka en ni kata longo rwako piny mo gik piny chonge ni mane kaka en kata yewi olielo mo chako turo ni mane kaka en kata obebi nyathi moro manyako see that the network is going down. Watching now twitch manyin makristo di kume en ngama iluge particular and peculiar en ngama so unique. Oken dana kata ko kijana teni kijana ma so unique bakata ko onge ge sora do Kristo ni kume doka CV mare ni malo sekete CV ni mare ni malo tesete ni to ngana ngo dako bera you could where you that man a woman and a half ikire dako no jalamo to dako no jawer to dako no jaera dako no ngerwa ko welo to dako no mi chore kwe ine mi nene no right gimo mi bena no mondi ni richo be awori ni geche man ngaba ja sai no decide ne to me iwinja ni geche woman is is mad. Give a good thing. Whosoever finds a wife, so a wife is made before she's married. My mama to kado wesani. Awachani awasoni feso ni mudatiki. Adeno kasama wanga obiambo kama sama wanga momaniam. Mondo wangi chunyo yaore. Unge geno manade ma uluongwe. Geno moluongwa Kristo Yesu mwabedeno. And geno mavere powerful. Geno bolungwa o geno maneno mna tokende na pin no wabiro we are not going to die because our hope is anchored on something. Otuwe wa loch moro mari otuwe wa loch moro mar geno onge gima joluoro no wano kolure nigechwa otuwe wa loch moro nigechwa kanye kubi Kristo Yesu wabi nyime mapepe mundalem kodo mwandu margi keni mage giduong man kuom jomaler oluongwa e mwandu ni mondo wane mwandu ni jomoko wacho ni kilemo koda don't look at my wealth when you mwandu da kajo mwandu koto wangi tek kabisa nikilemo koto wacho ni wacho ni monangi mwandu inheritance and wealth among the saints monangi ange iwinjo wadu wakada kanya sai ikwongo nwakwonga ikwongo rekwa jogo Europea lakini jogo beni mano jo mwadu kakain is ascent kaka gembe gina ascent koro ipoga gigeni ne joma Nyasaye okete bati mineno ini neno gi lwang ne gifuyo rego we chayo gi nigeche mwandu ma Nyasaye nego okanu kuomi rwak sut kendo ine mi rwako sut ine mi gero udi ine mi riembo gari ine mi ingi pikipiki ine mwandu na anu mwandu ni iwinjo manen nyama Yesu kaka Yesu ni kuomi kakwa yoko nigo yuang nige Kristo wakwa ya pile
right and say, praise the Lord. Come on, Dr. Bishop Opio Nyangaro for coming. I want to kind of Nia, you are my health and yes, Ngimana Togimwanduni. Yes, they are intertwined and they are like a free traffic, two ways. Yes, can code wealth in health. Code what you gig. We all get him on a pair. We all get wait on and get quite a quiet resto. Or Kawati. Ginya sacha na mini giduon kumulocho negi kenukumbe do ginya sai gwedna ngato kangato aja sai magi yo miseme wa ni mwandu kuomegi ambe mwandu ge kan kuoma nya sai kaka mi yogi mwandu memea embe gi me kaka gi chiwo mwandu ko kata ni anbendi andu mari chuny miche magi chuny matiyo gimora mora obedo material nyaki material things that you've provided for them as you will provide for us wagori yo kamano dungo do nyaki ching enyiki Yesu Kristo bya Nazareth ngato wachina amen hallelujah ya gona sime empesa pap didn't